Oimore nyako Ramogi kamano kumiyo Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Oimore. Oimore nyako Ramogi kamoro amora maintiere warwaki e chenro mar Oimore kamagi moko kuom thuond weche. The society therefore calls on the DPP to publicly reveal the reasons for the discontinuation of the cases if the public are to restore confidence in the office of the Director of Public Prosecutions. Riwruogo kinde ma Kenya oseokang' ma apis jomin buche nyokao mar lwaro oko moko kuom buche mag mibadhi mamieno jotelo moko mathurka. Aneno ni Raila otimo gimolong ni activation mare e city ka. Ma ka gimodwa timo e dier town kae kaka nowacho ni odwa timo reforms go to joge osewuotho moseloso kode. Piny kod jolony siasa medo penjore okang' manyien mar siasa ma Raila Odinga koro kao e lai mar siasa mapacho ka. Wasichana wetu ambayo wanapata shida, haswa hawa ambao wanapata shida mpaka mtu anakufia kule, ni wasichana ambayo wamekimbia for the last 5 years ama 10 years. Amekimbia, ametoka kwa sponsor wake, passport ameacha kila kitu. Kembe matero jotich e piny Saudi Arabia okwedo weche matudogi gi sand ma jotich kale e pinyno. Erokamano nyakoro mgajwang' par nielo tudri kodwa kaka pile namba mara 3 nono bende yudo achiel kachiel e Facebook page marwa Ramogi TV kendo Twitter @Ramogi TV, YouTube bende yudo kanyo Ramogi TV, nyinga Ochieng' Manuel. Machiegni nyako Ramogi nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Ng'ur e wi okang' mar sirikal puodho koth chiemo ma omede nyinyo mag mung'ere kajiemo omedo nyuolo ng'ur ka sani bura ochwale doho mar kwedo okang' makamano. Okil Paul Mwangi mosebedo kaka jang'ad rieko weche chike ne riwruok mar Azimio la Umoja ochwalo ng'ur e doho ka okwedo okang' ma piny owacho kao mar puodho kodhi mag chiemo mag GMO ni nyalo kele pacho ka. Mwangi wacho ni sirikal ok nigi ratiro mar chik mar puodho GMO ka ok otimo nonro mayango ber kata rach mar mwandugo. E burano Paul Mwangi dwaro ni doho witoko chik manyocho gol gi piny owacho mar puodho GMO. E ng'ur mare owacho ni chik mane okumo GMO higa mar 2012 ne dwaro ni nyaka tim nonro mopie kendo puodh ber mare kapok okadhe mondo chak tiyo kode. Endalo 30 nyaka ne jatend piny Kenya manyien William Ruto cham muma. Jo Kenya nyocha ni kod geno mar lokruok kaka yande osingo e kinde campaign. To en kinge mage ma osegoyo kata nyau mane ma osenene telo mare nyaka nyocho kaulo. George Bati kolono wachno. Tarik 13 dwe mar 9 2022 e alap Moi International Sports Center Kasarani, jatend piny Kenya manyien William Ruto chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. William Samoei Ruto. Bang' chamo muma kendo kao ligangla mar telo manyiso ni tek koni e lwete, ka bandera mare mar loch bende mosore gi yamo e kor lwasi, Ruto keto singo mag gik ma odhi rakorego mokwongo mar keto ngima mayot ne jo Kenya. Our priority intervention therefore is to make fertilizer, good quality seed and other agricultural inputs affordable and available. Kaka wuono en ndalo 30 nyaka ne William Ruto cham muma kendo chako tich kaka jatend piny Kenya mar abich. Penjo en to bende nitiere gigo manyalo kelo bonjo e lend wang' jo Kenya. His Excellency. E kinde mano yango manifesto mare, Ruto ne okoni ngima mamedo ridore e pacho ka ne obiro kaluwore kod nengo mamalo mag gige pur ma ok lweny mano mako mach e piny mar Ukraine. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity. Period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. Kato broni e kinde chamo muma mare ne ochako keto e tim singo kane olando dok piny nengo mar mbolea ne jopur. We have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. Jopiny pod ywak ne ngima pod medo ridore kaluwore kod nengo mar mauta kod mwandu mamoko mochuno koting'o mogo kod sukar ma pod medo mana idho.
E ndalo 30 mag loch mare, Ruto osebedo ka temo chopo moko kuom singo mane oketo. E kinde yawo od bura mar 13, Ruto ne ogolo chik mondo ndos wi bajet ma pacho ka gi bilion 300, koko ni mano nyalo dwoko piny gope ma osebed kiolo gi piny owacho. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Nyaka no chamuma, Ruto bende osegwelo jotend migepe 22 mochano tiyo godo e piny owacho mare, jotend migepe marito mondo od bura mamalo puodhgi mondo gichak tich. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country. Kaluwore ni ne odonje telo e kinde ma counties 23 ma thurka oro kwako. E ndalo 30 mag loch mare, jatend piny William Ruto bende osegolo bogi mag chiemb kony madhine counties go. E gino mamoko kuom jopiny yande ochako neno ka gima odwa timo limbe mathoth e pinje maoko. Nyaka no chamuma, Ruto osedhi e piny Ingereza e kinde ik mar Queen Elizabeth mar 2, kane pok odhi e romo mar riwruok pinje e piny mangima mane otimore e boma ma New York e piny Amerika. Osetimo limbe bende piny Ethiopia kendo twak kod Prime Minister ma pinyno, Abiy Ahmed. Jumapil mokalo ne odhi e piny Uganda kendo yuore nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne Uganda yud loch, kapok ofuyo nyaka Tanzania kendo romo kod jatend pinyno Samia Suluhu Hassan, ka okoni mag gin limbe mag jiwo tudruok e kind pinje Afrika ma ugwe, kendo golo ohinga ma osethiro ohala e kind pinjego. We want to grow the relationship as East Africans together, and there is a lot that we can share when we work together. E ndalo 30 mag telo mare, apis jamin wach maduong' mar piny owacho owito oko moko kuom buche mag mibadhi koting'o mamieno mane en jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa, manyocha ne ogwelo kaka jatend migao e piny owacho mare. Kata obedo ni jatend piny nenore kama go chandri, jopiny pod oketo wang'gi mar neno ka bende lokruok minyalo go e mbaka biro neno e ndalo 100 mag loch mare. George Bati, Ramogi TV. Chieng' tich ariyo jumani ogai mar ODM Raila Odinga nyocha weyo jopiny gi penjo mathoth bang' ywero romo mar jopiny e kar yweyo ma Jivanji Gardens e chuny boma ma Nairobi. Chieng' Sadek Raila ne oromo kod joriemb apiko e kar od bura ma Mathare kod Huruma kendo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom reme duoko piny nengo mar ngima. Dibed ni Raila ni kod paro mane e ngimane mar siasa? Ripota marwa Chris Owino kolo koma wuodh Raila ochomo. Dwe achiel kende tok joyal buche 7 mag doho mamalo mogik siro yiero ma jatend piny Dr. William Ruto, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga osebedo ka golo ranyisi ni oikore mar kawo ting' mar keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre. Kata kamano, jopiny kod jolony e weche mag siasa osebedo ka onge kod ler moro amora e wi okang' manyien ma Raila dhi kawo e safar mare mar siasa tok yiero mar dwe mar 8. Chieng' tich ariyo, Raila ne oweyo jopiny ka guonyo wiyegi bang' chopo e romo mar jopiny e kar yweyo ma Jivanji Gardens e chuny boma ma Nairobi. Chieng' tich adek bende, Raila ne oromo kod jo bodaboda mawuok e kar chung' od bura ma Mathare kendo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom reme chopo singo mare maduoko piny nengo ngima tok kawo telo kaka ne gisingo e kinde campaigns. Paro mopogore opogore bende osebedo kawuok e wi koma siasa mar Raila ochomo tok yiero maduong' ma higani. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza to ng'iyo okang' mar romo kod jopiny kaka chako campaigns mag siasa mohiu. Kata kamano, Nelson Osiemo, okil kendo jalony e weche mag siasa, to nigi paro mopogre. Kana Supreme Court no ogolo ruling margi, na Raila no wacho ni odwaro reform e Supreme Court. Mano wacho ni he will lead a 1 million march to do that reform. Bang' mano ni neno ka weche no dhi mo oling mate. So mondo neno kuwuotho kama nitie gima jakom dwa timo for reform agenda. And this reform agenda en ga gima is pro people, people driven. Kendi bro neno ka en ma ochierogi and people jo piny bro kawo as margi.
Okil Nelson osiemo kolo ni Raila nigi historia mar telo ne chenro mar kelo lokruok e weche mag telo kod demokrasia tok yiero ka yiero, ka olieko ni okang' mar chako romo kod jopiny en ranyisi makende Raila chano telo ne chenro mar kelo lokruok e pacho kae. Odhi mo wuotho bunge la wananchi e dier town ka. Odhi Oromo, odhi Mathare, koro odhi Kibera. To pok otieko wuodhno, aneno ni Raila otimo gimoluong ni activation mare e city ka. Ma ka gimodwa timo e dier town kae, kaka nowacho ni odwa timo reforms go, to joge osewuotho moseloso kode. Poni en adier ni Raila chano telo ne chenro mar kelo lokruok e pacho kae, ang'o momiyo ne ochake mana e pap ma ji vanji. Owuotho in political basis kapok owuok odhi oko. Mondo Nairobi owek osechwakre ong'e nang'o ni serikal ni kik bed ni ji nindo ni serikal tiyo to serikal ok ti. Moko kuom josiasa kod johera mag Kenya Kwanza temo tudo romo makamago kod chenro mag chocho agenda mag dongruok mag Kenya Kwanza. Osiemo bende nigi paro mopogore kod josiasa mosebedo ka sundo Raila mondo were kod weche mag siasa bang' rem kawo telo yiero maduong' mokalo, gino mane nenore kaka thuolo mare maber mogik e kawo telo ma pacho kae. That position ma occupy a opposition is still very relevant because en gi G6 million gi 900,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime en ni riwruok mar okinde ma pacho ka dwaro ni od bura ogo kogno motegno jogo ma owal ne lemo mag ten migepe. LSK dwaro ni od bura no kik puodh jotelo manigi chilo mag mibadhi kod obadho mamoko. Kaka Eric Owenga lero, LSK ogolo ng'ur ewi okang' manyo okaw gi ogai mar jomin buche mar lwaro oko buche moko mag mibadhi mamieno jotelo. Bang' ogai mar jomin buche Mathurka Nurdin Haji loro buche mag mibadhi mitudogo moko kuom jotelo ma pacho ka, paro podi medo mana nyuolore mokalo wi okang' ma kamano. Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK koro sundo Nurdin mondo chiw ler e wi okang' mane okawno. The society therefore calls on the DPP to publicly reveal the reasons for the discontinuation of the cases if the public are to restore confidence in the office of the Director of Public Prosecutions. Okwadwa dok e pin kendo ma executive ma wacho to jite winjo. Mano boketho nwa piny to wan kaka okinde wawacho ni wabo chung ratiro kendo kwa biye. Riwruogno ka osingo kawo ndamo mager mar chik ne Nurdin e thuolo mandalo adek pono ni ok owuok oko kendo ochiwo ler wi okang' mare no magiwacho ni obalo kod dwaro mar chik. Samo timo gie kotimo kaka otimo gino to wan wang'eyo ni nitie okolo chik, nitie ng'at mataye yo katoke kata nitie pressure ma ng'ato ketone kamoro. Koro wabiro miye ndalo adek kaka ker marwa mar kweth mar okinde nosewacho maka okomiyowa okochiwonwa okofuononwa wachno maber to nitie gik mang'eny monyalo timo. Koro seche gito pod ok wanawacho gik monyalo timone. Ka gihum nono e wi lweny mar kedo kod mibadhi Mathurka ma koro giwacho ni nyalo bedo matek mokalo. Ahinya kaluwore ni josiasa mamoko to buche mag mibadhi to pod dhi nyime. The question is, what has changed in that situation? By the time they were making the decision to charge him, they must have known of the gaps. And I think that is the explanation that he must give the country. En gi ratiro mar golo cases kendo matero gi court, but kaluwore gi chik bende nyaka koro nyis jopiny mondo jopiny pod obed gi yie e weche mag chwalo do e court. LSK oseoro kwayo margi ni od bura mamalo ma igeno ni biro chako dho jogo mane owal nying-gi mondo bi obed jotend migepe ka gikwayo ni mondo kik gide wang' jogo ma chilo mar mibadhi mieno kata kodoko ni Nurdin ne ogonyogi. Waluongo parliament kata kotemo golo gi parliament be ong'i jogi kendo team proper vetting. Okwadwa ni wachop kamoro ni pinyni en tie jok moko man tie gi teko moingo jowetegi. Kikwalo pesa mar serikal, pesa ma jite, jo Kenya machulo ushuru nyaki duok pesa no. Okindego bende nokwedo okang' mar lando tije kata lemo mag CAS moko ma bende ne doho kumo ni obalo kod dwaro mar katiba. Lwasi mar liet medo tidre ni apis jomen wach motele kod Nurdin Haji kalure kod okang' manyo okawo mar wito oko moko kuom buche mane omak ni joketho mag mibadhi. Duol mochung'ne okinde ma pacho ka LSK koro kwayo od bura mamalo
none ni ogo kogno jotelo mabiro chopo nyime ka itimo gi nonro makende motelo ne yiero e cabinet. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Eric Owenga kuom lipot. Kamiti mar od bura mamalo chwalo milome moyiedhi mar biro chako goyo kogno jotend migepe. Mayande wal kod jatend piny William Ruto jumbe ariyo mokadho. Chenro mar dayo jodito go chakore chieng' wuok tich mar jumanero manyien. Walter Nyambaga miyo waler mar wachno. Milome moyiedhi mochwal ne jotend migepe mogwel kod oganda jo Kenya chiwo ler kaka chenro mar dayo dho jotend migepe ochan tim kochakore chieng' wuok tich mar juma manyien tarik 17 wang' saa 3 mokinyi. We want to say now we had a preparatory meeting to organize ourselves in preparation of the vetting process beginning Monday. And I want to assure Kenyans this will be an open, transparent and very accountable process. Biro dwaro ni mondo gichop kod oboke magin kaka mano mar bedruok mowuok korka duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC. Oboke manyiso ka gisebedo ka gichulo osuru kaka chik dwaro mowuok korka KRA. Oboke manyiso kaka idwoko ola mar somo mamalo HELB ne jok mane oyudo sir mar somo. Oboke manyiso kido makare michiwo kod DCI kanyakla kod mano mayango ni ng'ato nyinge ok oter ne jobendo kata CRB. Kamiti moting'o nying ji 28 no biro yawo pap kod jatend Amani National Congress Musalia Mudavadi mogwel kaka jatend jotend migepe kendo ibiro luwe kod spika machon Justin Muturi mogwel ne lemo mar Attorney General. Nyawadgi mar lweny Aden Duale biro chopo nyim kamiti no saa 5:30 maronyango. Kamiti no biro keto Alfred Mutwe wi orindi migawo mare mar tudruok pinje ma oko kailuwe kod ja od bura makandara Alice Wahome mane apeo nene migawo mar pi. Ka oloko chenti chariyo tarik 18 dweni ngire kithure kindiki mogwele ten migawo mar arita kwe biro bedo wendo kamiti no kailuwe kod ngire Njuguna Ndung'u Maromenda Kaisha Juma mogwele migawo mar rango jotije piny owacho biro bedo wende mbele kamiti no ka ochopo saa 5:30 odiochieng' nogo. Davis Chichir mogwele teko kod modhi biro chopo nyim kamiti no saa 6:30 kanya wadgi Moses Kuria mar weche mag ohala ema biro loro odiochieng' mar tich ariyo. Chenti chadek, Seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen Marapaya Pida kod Wuodhe biro yawo tich adek e nyim kamitino kailuwe kod Soipan Tuya Maralora kod bunge tich abich mar tarik 21. Mithika Linturi mogwel ne pur kod pith biro duoko penjo ka Eliudo Walo mar weche tudruok biro nyiso chia mare kochopo saa 4:30. Migawo mar somo Ezekiel Machogu biro rado gi kamitino saa 5:30 ka Babu na Mwamba mar tuke kod chenro mag rowere biro duoko penjo ka iluwe kod Rebecca Miano. Kamitino biro loro chenro mar ngeso tarik 22 kod Simon Chelugui mar riwruoge mag Saga Welini matindo kod madongo kanya wadgi mar mula kod chenro mag Nam Salim Vuria to biro chopo mbele kamitino saa 4:30. We will apply the mind, the law, standing orders and fairness. Nyinge mag jok mokalo chenro mar goyo kogno ibiro pedhie od bura mar twak kaka mitino biro chwalo lipot ne od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gikone to riwruok mar governors odonje winjruok gi migawo mar omenda ma pacho ka ewicho omenda ne counties mosebedo ka yware kuom thuolo malach. Ma otimore kinde mane gitieko e romo margi monywando governors duto ma pacho ka mano bagi Naivasha. Governors pod nigi twak ewi midhiero ma pod nitie koriwo koda ka sekta mar thieth. Lidio Keyo nigi lerno. En ng'ul mosebed kichwalo gi governors ma pacho ka governors goywago onge mar omenda mag counties. Wach magisebedo ka giwacho ni osebedo kathiro dongruok mag kor gwenge. Governors go koro yudo fungruok bang' romo margi Mandalario mano bagi e boma ma Naivasha e county ma Nakuru kama migawo mar omenda yango ni oseketo chenro makare mar chulo gope mag counties ma pok ochul. The Salaries and Remuneration Commission in collaboration with the Council of Governors shall review the Transition Authority 2013 circulars on advisors to reflect the current labor market trends and to allow attraction of competent officers. As much as the CS National Treasury talks about pending bills being given the first charge, but the most overriding thing is let them be auditable so that we are paying the bills which are having supporting documentation. Kano wegiko marumono. Jakom riwruok mar governors Anne Waiguru wacho ni migawo mar omenda osingo chiwo omenda go e sama owinjore kaluwore gi winjruok ma gisetimo.
Intergovernmental Relations Technical Committee shall ensure that all devolved functions are fully unbundled and transferred to the county governments, and the attendant resources shall follow the functions. Anne Waiguru bende owacho ni winjruogno oriwo nyaka chulo gope duto mag jotije counties ma counties nego. The Salaries and Remuneration Commission shall work closely with the county governments to harmonize salaries and benefits to all officers in the counties. The actors are COG, the county governments, and SRC. Waiguru olero ni tend counties ma pacho ka biro neno ni ng'iepo mar gik moko e counties otim gi jogo mopuodhi kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi e counties ma pacho ka. County governments shall work together with the County Pensions Fund, CPF, and the Salaries and Remuneration Commission on the management of gratuity and pensions. The actors are county governments, Salaries and Remuneration Commission, and County Pension Fund. Geno koro nitie ni governors go biro chako tiyo ne oganda jo Kenya yo makare kaka ne gisingo. Pono ni winjruogno oketie tim. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche pachoka KMPDU oseo migawo mar thieth kuom kethruok ma yedhe mag chanjo mag midhusi mag corona mano COVID-19. Jatend migawo mar thieth nyochiwo lipot mayango ni chanjo maromo 843,718 mag chanjo mar AstraZeneca ne okethore kar tarik 31 dwe mar adek higani kaluwore kod kwan matin mar ji mane kawo chanjo. Moko kuom jokanyo e sekta mar thieth dwaro mondo nonro matut otim e yedhego mag chanjo mosekethore. Judith Omondi nigi lerno. Thieth nyogolo lipot mapogore kod mano mar riwruok mar lakteche e wi lal mar yedhe chanjo moko mag COVID-19 e pacho kae. Riwruok mar lakteche KMPDU pod ochung' kar tiendgi mar sayo migawo mar thieth kuom chanjo mag COVID-19 makethore ute thieth ma pacho kae. Kane giloso Kisumu odiochieng' ma kawuono, jakom mar riwruogno e gwenge ma Nyanza Onyango Ndonga oko ni yedhe de okokethore poni piny owacho ne oketo okenge makare motelo ne keyo yedhego e gwenge ma pacho kae. I raised this issue before as KMPDU. We talked about mapping of regions that are deficient of the vaccine. For example, I am sure you might find there are regions that did not get the required number of the vaccine. And when you find that there is another region that has vaccines that are in storage and have expired, that is in essence misuse. And this all narrows down to, do we have enough personnel to take care of the whole country's health needs? Jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe kata kamano ne okoni lipot mar riwruogno ok ni kare. Olero ni dos mar 843,718 mag chanjo mag AstraZeneca emane okethore, ma opogore kod dos 697,624 kaka nyo oboke ondiko. Bende lipod Kagwe ochiwo ler ni mana dos mar chanjo maromo 27,606,120 emane giyudo tarik 30 dwe mar adek higani. Wach mopogore kod kwan mar dos 27,818,320 malipot mar oboke manyondiki kod od fwambo moro ma pacho kae wacho. Moko kuom jokanyo mar sekta mar thieth okoni nonro dwarore mondo adieri oyangi e wi kwan mar chanjo makethore ute thieth ma pacho kae. Lipot mar migawo mar thieth ma ogol kod Dr. Willis Akwale, jatelo mar aput marango chenro mag COVID-19 odiochieng' ma kawuono, bende lero ni omenda mar piny owacho ne okotigo e nyiewo chanjo ma osekethore kata machano kethore. Chanjo go wacho ni gin mago mane ochiw ne piny Kenya e yor sir gi riwruoge mopogore opogore. Bende ochiwo ler ni pogruok e wi lipode ariyogo nyalo bedo nikech midhiero mar weche tudruok madeko lipot mawuokie thoth counties ma pacho ka. Adwa kweda ahinya gima minister mar health nyo wacho Bwana Mutahi Kagwe kowacho ni onge doses mag COVID molal, to okonyiswa ni to kare doses mowacho no kolal go to ni kanye. Aparo ni wagike okinde masani nyaka owuothe ler kuwuoyo gi jopiny, nikech jopiny gi e jogo matiyo matek ka chulo osuru kendo gine magimiyo oganda gerore. As Kenyans, we are really at a loss because the AG, the Auditor General comes up with a report, and then the next time we see the Cabinet Secretary for Health also coming out to refute whatever
whatever comes out of the report. But I think that as citizens, we are at a very difficult situation, bearing in mind that COVID-19 really fragmented our health systems, and the health systems are not really able to cope up. Bende gikwayo piny owacho mondo med omenda michiwo ne migawo mar thieth nyaka atamalo 15 kaluwore gi dwaro mar winjruok mane opuodhi ma otisi ni Abuja Declaration. Nonego bed ni giketo atamalo mar 15 kulingana gi Abuja Declaration, but ma pok otimore. Kenya kae budget mar health chopo gimoro atamalo mar 9 ma pod en piny kabisa. Watiyo gi Kenya Medical Practitioners Dentists Union to sasa mobedo piny to wawuoyo iyudo ni pesa monego bed ni ndiko godo dakteche ok ndiki. Chanjo duto ma osechiwi e pacho kae romo milion 22,200,142 ka jogo migeto chanjo to romo milion 27,246 kod 313. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyako Ramogi report mar Judith Omondi matero wa yueyo matin kata kamano asamo kuom duoko mabende wuoro Rose kawuok Bondo wacho ni LSK mondo chung' motegno Kenya biro loki kod ng'ato achiel. Ramogi odhiambo ng'ala mar Ogwedhi Masai awinjo ma loud and clear kan kod minot. Oimore an Paul Okuto mar Karombe School ayie kod LSK kuom kedo ne jopiny. Erokamano kuom orono ote mari waduogo kendo bang' yueyo machuok. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Zoe hapa. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama skiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811*280#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ngeso kangeso chakrisa deko kinyi enseche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka talanta, tuko full time kimaso, sitendawili kodalunga wasase to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana sigani mamichna chogik moko kod tedo. Turuko dwange suka wangi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Kik ikaw hola mabiro tami chulo kendo kik ikaw hola moingo omenda ma ichuli kata ma iyudo dwe ka dwe.
Machiegni kendo nyakwara Mugajwang' odiochieng' makiny ma tarik 14 dwe mar 10. Duol mochung'ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko stima EPRA biro lando nengo manyien mabiro usgo modhi kuom dwe achiel mabiro. Nengo mag mwandugo oseidho e okang' mamalo kendo medo ne oganda pek mar ngima. Be nitiere fungruok moro manyalo neno e nengo go dweni bang' medruok mane okelo ywak e kind oganda dwe mokalo? Edwin Okoth miwa kwan mag kaka nengo modhigo osebedo e pinje maoko kama Kenya nyiewogie kama bende moko kuom weg nyamburko ponono ni nyalo buonjo matin chieng' tich abich ni. Chieng' tich abich tarik 14, duol mochung'ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko stima EPRA biro lando kaka modhigo ibiro usi e gwenge mopogore opogore, okang' manyalo weyo jomoko kod buonjo ka jomoko to pod nyalo medo muodo lak. Kenya nyiewo modhi duto mag nyamburko kowuok e pinje maoko, kendo nengo ma onyiewogo mwandugo ema yango kaka nengo chalo e pacho ka. Ramogi TV ne oseyudo kaka nengo ma inyiewogo modhigo kowuok e pinje maoko osebet e dwe achiel mosekalo, kama yangore ni nengo mar petrol ne olwar kod 10.8%. Okang' ma kama nyalo kelo fuong'ruok matin ne weg nyamburko matiyo kod petrol bang' piny owacho waro oko omenda mane gijologo oganda e nyiewo petrol dwe mokalo. Kata kamano, jogo matiyo kod diesel to nyalo dong' kod muodo lak, kata bed ni nengo mwanduno ne olwar kod 5.6% kowuok e pinje maoko. Ma en nikech piny owacho nyalo waro Sh20 gotongla boro ma pod ichulo ne oganda e wi lita ka lita mar diesel ma ginyiewo, okang' manyalo keyo fuong'ruok moro amora manyalo neno e nengo mar mwanduno. Jomauta mar taya bende chal ma ok dhi buonjo nikech nyaka sani pod piny owacho chulo Sh26 gotongla 2 e wi lita ka lita ma ginyiewo. Omenda ma ka owaro oko to medruok e nengo mwanduno nyalo duo yot moro amora mane nyalo neno bang' nengo ne lwar kod 9.3%. EPRA tiyo kod nengo ma inyiewogo modhi mag nyamburko kowuok e pinje maoko kind tarik 15 dwe achiel nyaka tarik 10 dwe machielo e yango nengo ma iusenego jopiny. Medruok e nengo mar diesel ma itiyogo kod tingni mag pur, masinde manyayo teko stima kod geche mating'o jowuoth kaachiel kod osigo koro pod nyalo medo chwalo pek ngima malo dweni bang' idho malo nyaka 9.2% dwe mokalo. Nikech nengo mar diesel ne oidho kod Sh25 lita ka lita dwe mokalo, nengo mar teko stima bende sani osemedore ma orucho kata fuong'ruok mar 15% mane oland kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta higa mokalo. Fuong'ruok manyalo neno e nengo petrol chakore chieng' tich abich nyalo bet matin, to kata kamano odhi kelo yot matin ne weg nyamburko kod apiko ma sani golo nyaka Sh180 eka giyud lita achiel mar mwanduno makonyogi e yore mag wuoth kod ohala. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riwruog weg kembe mochung'ne tero jotich e piny Saudi Arabia jowuok oko mar kiro lwetgi e wi wach midhiero mathoth gikoni juko jogo madhi manyo tich e pinjego. Gitoni thoth jogo masandore kuno gin mago madhi e tok chik, omiyo gidwa ni piny owacho ma Kenya otim winjruok gi Saudi Arabia mar golo jo Kenya duto mantie kuno e tok chik. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko nigi lero. Maganyuola mani kod nyithindo mawito ngimagi kaachiel kod mago masandore e piny Saudi Arabia osebedo katimore Mombasa e piny maru. Thoth anyuola ma kamago osebedo kaseyo agents matero nyithindgi e pinjego dhi manyo kibarua, ka agents go bende ok thor loso e wi masiche ma kamago. Kata kamano, wach video mosebedo kaluorore mbui manyiso miyo mituone ja Kenya madhodho nyiguogi e piny Saudi Arabia ne ochwanyo malich mokalo agents go makoni pichano ne getonjaogi kendo rochonegi tije. Alikuwa yeye anayafanya kwa malengo either kalipwa kwa minajili ya kuchafua maagent ama kalipwa kwa minajili ya kuchafua nchi ya Saudi Arabia. Kwa nini wasichana wetu peke yake? Ile nchi iko na mataifa mingi, tuko na wa Philippines, tuko na wa Indonesia, tuko na Waganda, tuko na Ghana, tuko na wa Nigeria. Mbona wao hawatembezi hizo video? Giango ni enadier ni moko kuom midhieche to nitiere ka bende gikoni thoth midhieche makamago juko mana jogo madhi kuno e tok chik. Kupitia wale tunawasafirisha, delaying of payment ipo ambao tunaambiwa, and we normally speak, tunazungumza na wale matajiri zao na wanalipwa. Katika masuala mazima ya kula, baadhi yao wengine nyumba zao kule si walaji wa usubuhi saa 6 jioni. So watoto wetu ama ndugu zetu wanapofika, fikra zao bado wanajua ikifika usubuhi nafaa kupata breakfast, lunch nafaa nipate lunch, na sapa nafaa nipate chakula. Haswa hawa ambao wanapata shida mpaka mtu anakufia kule ni wasichana ambayo wamekimbia for the last 5 years ama 10 years.
Amekimbia, ametoka kwa sponsor wake, passport ameacha kila kitu. Wachnok mag tije pachoka gikoni ema miyo jomoko dhi kuno e tok chik ka gin kod geno ni gidhi yudo tije mani kod osara maber. Hapa mshahara msichana atafanya kazi ya nyumbani atapata 7,000, 8,000, akipata mtu anamlipa juu ni 10,000. Kule wanalipwa paka 30,000 paka 40,000. Humu zaidi niliuona nikiwa Saudia kwa sababu ile ilikuwa ni lugha nyingine. Mimi nimezoea Kiswahili, natokea Lungalunga, nyumba zetu ni za udongo. Nilipofika Saudi Arabia ilikuwa kila kitu ni kioo. Wakisha kwanza kwamba yule agent anampeleka, je, ni agent wa kisawasawa ama ni agent fake mabroka wanaosema? Kwa sababu baada ya mtu anapata shida kule, wakitafuta agent hapatikani agent yuko wapi. Mokukum jogo mosetie pinyno kata kamano koni midhech to nitiere mana kaka tich mora mora e pachoka to en mana thodich. Mwenye hawezi au anataka kupanda ndege akaone mji, tafadhali na muomba abaki hapa. Kule tukiambiwa unaenda kazi ya nyumbani, unaenda kazi ya nyumbani, huendi kulala. Pesa yenye unalipa tunaanzia 28,000. Ni kazi ambayo hapa kwetu kama Kibokoni yetu hapa Mombasa yetu huwezi pata huo mshahara. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En wach mapod tek ahinya kendo Emmanuel an gi pacha taneno ni ka piny owacho adiera ng'iyo ngima mar oganda kata jogo mamanyo tich e piny Saudi Arabia to nego chung kembego duto kuom thuolo mar mondo miyo tim nonro makare kendo ket chike makare ma kembego nyalo luwo, nikech gimoko nyalo wuondore ni joma dhi Saudi Arabia moko thagore to en sandruok ma ok ber gi ngima ng'ato. An aparo ni kapok iwuok oko mar dhi e piny ma oko no beni yango makare ni to ng'at materino en ng'at machal nadi, kambi materino en kambi machal nadi, to kata kisedhi kuno ibede gi yore mag tudruok. Ayocho ni nitiere gi lai, namba, kata kama kaponi gimotimre tinyalo tudrigo mondo ne kaka ikonyi. Kata kamano en wach ma osegwaro kendo ji osebedo ka lose ahinya, omiyo kinde ochopo ma piny owacho nego rangane mondo ng'ien to ng'urni owuok kanye to inyalo konye nang'o. Ka odhi nyime, ruoth ma Homa Bay Town Location Joshua Ochogo ema osedhi kaka jatend ruodhi duto, mano senior principal chief e county ma Homa Bay. Ochogo osidhi e nyasi mane otelie gi commissioner mar county no Moses Lilan. Ochogo koro kawo komno kuom Jacob Nyang'or mane weyo komno bang' ne odhi e rutaya Ali Abich nigi lerno. E nyasi mane obagi e lap majwa Kali Grounds e boma ma Homa Bay, Ochogo ne osidhi ayanga kaka jatend ruodhi te manie county kata senior principal chief ka koro kawo kar Jacob Nyang'or ma osebedo e komno kuom higni 4. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan mane otelo e nyasi no okoni kuom ruodhi 10 manoro kwayo margi ni lemo makamano bang' chenro madayo dhoggi. Ochogo ema nowuok jaloch. Kati ya zile counties ambazo kulikuwa na nafasi ilikuwa Homa Bay, na nafasi ya principal chief ni moja peke yake kwa kila wakati wizara ilitangaza. Pia katika kaunti yetu tukaitisha applications from all the chiefs who were qualified, walikuwa 10. Lakini wakati ilifika ofisi yetu tukapiga msasa, tukaangalia hapana, wale wengine labda miaka bado iko chini, labda hawakuwa wamemaliza the requisite period of time. Results ilitoka baada ya muda na serikali iliweza kutambua ya kwamba Ochogo ndiye atakuwa senior principal chief katika county ya Homa Bay. Leland bende lero moko kuom tije ma jatend chief eno biro bedo katimo ka otiyo machiegni kod tend arita kwe county. I've served government continuously for 37 years, 26 years of which I have been chief. I want to appreciate the residents of my location who have allowed me to serve them. During the service, we have achieved a lot in terms of security, illicit brews crackdown, education of our children, and many more. There is also the implementation of Nyumba Kumi initiative. Naamini hiyo mnafahamu, si ndio? Because this is very important, this is very critical. Gathering security intelligence on the ground and sharing with the relevant authorities, monitoring and reporting movement of aliens, ni kuwa na public barasas
mahala ambapo utakuwa unawazilisha ujumbe za serikali kwa wananchi mara kwa mara. Kuna mambo ya registrations bado itakuja pale, identification of deceased. Ne otiyo gi thuolono mar golo chik ne ruodhi kaachiel kod jolupgi e kaunti mondo bed ka kedo aduwa gi moyie ki nyithindo matindo manyiri e gwenge magirito. Tuchukue nafasi to speak out against cases of gender-based violence and teenage pregnancies na mambo ya ukimwi, kwa sababu hayo mambo yote yanaandamana. Unapata watoto wachanga miaka 10, 11, 12 wamefanyia unyama na sisi tumenyamazia. Wengine wanaanza kufikiria labda sijui ni nini. Hakuna civilization ambayo inaruhusu dhulma dhidi ya wasichana wadogo. Bang' sitho mare ayanga kaka jatend chief e kaunti ma Homa Bay ochogo koro nigi ting' matiyo machiegni kod tend arita kwe kaunti e weche mag arita kwe kaachiel kod weche mamoko matiyo sekta mar arita kwe kaunti. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawawuok e kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka kaunti no ma Kisumu kama jodak manyalenda e boma no timo ng'anyo mamuol kaluwore gi lal mar sitima ma kinde ka kinde kendo chwalo ng'ur margi ne jodito mag kambi mar sitima kaachiel gi tend sirikand kaunti kod mano mamalo. Jodak wacho ni gisebet e mudho kochakore Jumapil bang' muoch mar masinde mag stima transformer. Gino makoro oseketho weche arita kwe kendo kelo lal ne johala mayuto gi oyiengore teko stima. Oganda go wacho ni kata obedo ni gisetemo yudo konyruok kuom jotelo mag kambino, ywagi pok owinji. Gichiwo odiechieng' achiel kende mondo oduoknegi sitima, ka ok kamano to gibiro dok e ndara. Chakore Jumapili waonge sitima, nyithindwa ideyo kadhi sikul, wang'iewo misuma, waonge pesa bende koro onge, ji chandore kabisa. Koro wakwayo sirikal, ung'eyo maber, nyingwa osekethorega ni wan jo Kisumu, wan jo Matata, to waketo ni kawuono wadambana gi imani, onge ng'ama wango tael, gimo wadwaro sitima. Kaka ramanarega okanya chamo ni masin stimolan. Mar ariyo nyonya ka nyiewo ufa 15,000, ufa kwal. Kawuono Manchester gocho. Tapa nuwe gima Manchester en. Wadwaro stima. Serikali. Wakwa di muolo. Wawuoguru oko. Wawuogi jo Kenya Power. Iwinjo. Ati e saloon kata onge stima. Kaka wati onge. Kaka nyithindo somonge. Biashara ok dhi mbele. Ka chopo saa chielo tieno waseloro. Akwayo ni mondo ukonywa gi stima. Wach ni litna sana. Not stima olanda abich Kisumu ka. Nyocha to nyako moro awinjo ni olaw ka gi beti mane dier mudho kata kaka wakonye onge. To ena wach malit ni mama ma uso ice cha ok nyalo uso ice to ice ne modak go. Emo pidho nyithinde, emo tero nyithinde school. Ito koro stima ok nyal duokonwa lela ka. Wakwayo ujo dongo ni umiwa stima. Akwayo piny owacho mondo duok stima ne jonyalenda wuoro kaka wach stima otenore kanyo kod hiwacho ni mokariga. Kawadhi nyime, moko kuom governors mag counties koro ochungo chenro mag dongruok mamoko e yorno mar kedo kod oro. Matimore jumbe ariyo kende nyaka ne jatend piny William Ruto gol singo mar luwo wachno motegno. Wycliffe Oko leronwa. En jumbe ariyo kende nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto chwal chiemb kony ne gwenge ma oro kod kech okwako kendo singo luwo chenro mar chwalo chiemo go e gwengego. I have already agreed with the ministry concerned and with Treasury to make resources available so that the next tranche will be on Friday, and on a weekly basis we will assess the situation and see what this intervention will mean for the people around the country and what additionally can be done as we go into the future. Kata kamano midhiero no oseyaro bade kendo thiro dongruok e pachoka ka governors mag counties moting'o Mandera, Isiolo kaachiel gi Laikipia chungo chenro mamoko mag dongruok e yor kedo gi achiedh nareno. Tumeamua ya kwamba garau tusimamishe mambo mengine yote kwa sababu wakati watu wetu wako na njaa hata barabara hataona faida ya barabara na mambo mengine. We've make sure that all the projects have been stalled
to make sure that we are pooling all the resources to make sure that nobody dies of hunger. You cannot do development when people are dying. So now our priority is to make sure that the Isiolo people don't die because of hunger. And after making sure that our people are healthy, that's the time now we are going back to our main project. Matimore seche ma kaunti ma Mandera yuago lal mar jamni milion 1 nengo maromre gi omenda ma kaunti no yudo iga ka iga e budget mare mar bilion 11. We have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, over 500,000 shots, and 160,000 camels for the last 9 months. The monetary value of the livestock we have lost is of 11 billion Kenya shillings, equivalent to our annual allocation from the national government. Kwan mar familia maromo gana 157 e kaunti ma Samburu ma en atamalo moloyo 50 mar kwan jodak ma e kaunti no kalo e midhiero mar kech. Food could be available by next week. I want to kindly ask our national government, now that we've led by example, also the national government should lead by example by tomorrow or by next week. Please give us a hand because our people are suffering. Oro tieko thoth jo Kenya kendo thiro dongruok ma pacho ka penjo en ni singo mane jatend Kenya William Ruto chiwo mar kedo kod midhiero no ochopo kure. Weekly Foko, Ramogi TV. Nyakoromo gima chiegni mesawa mar weche mag ohala kama bad migawo mar piny owacho ma ochung'ne manyo chiro ne rech osingo ne jolupo e alwora mar Nam Lolwe ni gidhi neno ni gibedo kod chiro makare mar rech. Jojuma nigi lerno kowuok e kaunti ma Migori. Onge mar chiro malong'o en achiel kuom midhierogo ma jolupo e kaunti ni ma Migori koro osebedo kakaloe. Kata kamano, geno ma yudo chiro malong'o koro osebiro bang' duolno ma ochune keto chiro makare mare mabendo ngere kod dho ngere kaka Kenya Fish Marketing Authority ne otimo limbe dhowadho Masori kendo bedo kod twak kod jolupo. Ni wadwani wakwayo joluowa kata jowa matimo fishermen mane e dho namwa mondo watim ang'o, wabede urwe cooperative mag jonam mondo rech mwagolo ka obed rech manigi value. Kae ndiye mwadhi kawe mbuta wate, kae mwadhi kawe ngekwa te. Sani koro kwadwar paro moro ni ngege wakawo to wauso gik moko te iye. Wauso ngege gi mondo, wauso buta gi mondo, ka ok watimo negi value addition. Jokanyo mag duol ni ka otelnegi kod jakom margi Ochieng' Mbeu mane otimo limbe e bandano Masori e dhowadhno Masori mabende oger kod omenda maromo milion 140 ne owanegi tieng' ng'we mar keto chiro makare mar rech mawuok e dhowedhe kaunti ma Migori kod kauntis mamoko e alwora ma Nam Lolwe. Kik wausa rech whole, waus rech mabende wanyalo oro filet, wanyalo timo gimoro mondo be wagolo wauso kaka wadwaro, package wa kata pien rech en mna pesa. Jokanyo mag duoli ne osingo ni gidhi neno ni rech mawuok e piny Kenya oyudo chiro makare pacho kae ka achiel kod oko mare mondo jolupo obed kod nweng'o maber. Busia ema nyo weche riche moloyo nikech jo Waganda notamowa tero rech Busia, to mano wasetie kanyakla gi sirikal mar Uganda to gi sirikal mar Kenya mwasewinjore koro gik moko nyue. Bende komachielo ne gikwayo jolupo ni koro lu chikego mag lupo ma oting'o manero mag tiyo kod kilogo mopwodhi. Watemo wacho kendo riwore gi the BMUs ni gitema tek kuonde momigie powers kaka chairman and their committees mondo wagol nede maricho mane nam. Kaka lwa mowinjore timore e ka rech biro biro donje facilities gi. Limbe margi obiro e sechego mabende koro banda ni moger kod omenda maromo milion 140 nyaka sani koro pok ochako tich nikech onge mar stima. Wasewuoyo nyaka gi jo Kenya Power ma warito garita mondo gibi mondo gitim ang'o mondo gikel stima ka mondo factory ni ochak tich. Banda ni mabende koro biro ng'i kod kwethni en mano mane oyaw dwe mar 8 mar higani. Kata kamano nyaka sani koro pok ochako tiyo. Kageno mar jolupo en ni mondo koro piny wacho dhi kawo okang' makare mane koro banda ni koro chako tich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kembe machiwo yore manyasani ne ohelni koro kwa mondo med ikore ne ohelni ma igeno ni biro ka kembe mawuok e pinje maoko mondo obedegi e thurka e ndalo mabiro.
Jakom mar riwruok makelo kanyakla joket mwandu Kenya National Chamber of Commerce bade ma Nairobi Julius Opio wacho ni Kenya osego okang' e yore manyasani mag timo ohala kendo kembe madongo biro chako geto boma ma Nairobi ka giyawo bedegi e Afrika ma Ugwe. Kumano Opio wacho ni kembe mapacho ka nyaka bed kod ikruok makare. Edwin Okoth ni kod ler mathoth. Ng'ikruok e yore mag ohala manoneno chakore higa mar 2020 kod higa mar 2021 bang' weche midhusi mar korona ne omedo siso mar timo ohala kokalo yor mbui, okang' manomedo ne kembe mag tudruok chiro kata bed ni ohelni mathoth ne winjo pek. Kembego koro jiwo mondo ket ikruok makare kaluwore kod bedo ni Nairobi en achiel kuom bombe madongo makoro kembe mawuok e pinje maoko geto ka gidwaro yawo bedegi e Afrika. Jakom mar riwruok makelo kanyakla joket mwandu KNCCI e bade ma Nairobi Julius Opio bende jiwo kembego mondo makre kod piny owacho mag kor gwenge mondo konygi e choko mag osuru. I would like to see more engagement with the national government and county governments when it comes to adopting digital solutions. And we're seeing this is being applied when it comes to levies, when it comes to collection of taxes, at the micro enterprise level, all the way to the large corporates. So the opportunity lies in inclusion, digital inclusion for the micro and small enterprises. We see if we come together as Kenya and take the lead like what we did in the fintech space, there's a lot of opportunities when it comes to e-health services, e-logistics, agri-tech business opportunities. And Kenya is very well positioned now to take the lead in Africa and drive this kind of initiatives. Opio mane wuoyo bang' yawo ayanga romo makelo kanyakla kembe matiyo kod yore manyasani e jiwo ohala ne owacho ni kembe mapacho ka umgi oselandore malach e piny mangima kaluwore kod yor oro pesa matiyo kod ong'we yamo ma piny Kenya oseteloe kendo dongore okang' mamalo. Reliance Datatech mano bago romo nowacho ni kata bed ni siso mar timo ohala e yor mbui pod medore, moko kuom ohelni oseyudo lal kokalo kuom jonjore kendo gijiwo jogo madwa tiyo kod yore manyasani mondo yier kembe man kod lony moromo. Technology ber kikawo technology bende manigi security features. To kanyo kaka wan joka Reliance Datatech wadonjo ni ki embrace technology ni ikawo technology ma is fully security proof. Koro kata kikawo technology ti ikawo gi informed decision. Inyalo chopo irwa ing'iswa ni mae technology madwa kawo, mae gi madwa achieve. Jopinje ma oko embrace technology egin gimedo. Koro wabende mondo wachop kanyo wa embrace technology nikech technology ok rach. Jowetena wakawo technology to watigo de e yo moro mamiyowa dongruok. Riwruok mar piny mangima UN yango Kenya kaka achiel kuom pinje 5 mag Afrika mani kod lwasi maber mag timo ohala e mbui. Ma ok tin ne omenda maromo siling trilion 7 ichwalo kokalo yor ong'we yamo e kind oganda mathur ka higa ka higa. Ma en ranyisi mar okenge ma Kenya osegoyo e nyayo yore manyasani mag timo ohala e thur ka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin Okoth. Riwruok ma kembe mag okumba e pacho kojiwo kembego mondo miyo ti kod yore manyasani mag chwalo okumba ne jopiny. Jatatije mar riwruogno Agnes Masharia ma oloso e romo margi ma obagi Naivasha oyango ni yore manyasani mag teknolojia ema bero chenro mag chiwo okumba. Kambi mar Direct Line Assurance en achiel kuom kembe mane oyuoro e romono ma dhi nyime. And make sure that someone would stay in business. Ladies and gentlemen, members of the insurance industry are really trying to keep up with technology, to keep up with issues which can improve our interactions with our customers. And I also want to say the regulatory authority, IRA, has done very well in member education and in trying to make sure that the players are playing fair. We play a very pivotal role in transporting the Kenyan masses to and from their places, from point A to point B. So as a corporate, responsible corporate citizen, we've come to meet with our peers and also the other professions in the industry so that we may shape policy and also take care of our customers.
Ya koromga juanga gi kanyo boka yo marario kata kamano kapoka wadhi yueyo. Ngado ntie kama luongre ni Elias Otieno wuod Kindu Bay weche manyien tucha to kare. Jo kamra ila emanyalo reso gande ndalo mangaji nyaka ne jatend piny cham muma sani piny tek kecho ma bende thoth ji yuago kech wacho ni okia kuma piny Kenya ochomero kamano kuom pachi kanyo Elias Otieno wuod Kindu Bay. Midhiero ma Saudia no mako dala ka kendo ok wanyal wuoyo ma omundi nyakwara mbito ma jandere ligega Gunje sub county mano county ma Siaya. Kamano kuom medo kete Ramogi TV wakawiyo matin ka waduogo wan gi weche mag tuke. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda manyalo medo holani nyadiriyo.